Oyawre nyakora Ramogi kamora mora maintiere kawuono Manyien wuok tich tarik 14 dwe mar 10 higa mar 2024. Kamora mora maintiere okinyi ma kawuono nyakora Ramogi ageno ni bedo ichiw maber kendo weekend mari obedo maber. An bende achiw maber mane momiyo asechopo e studio kae achiel kachiel okinyi ma kawuono mar tayi e chenro mar piny. Ahinya te kinde manitiere weche mopogore opogore ma otimore mano e giko odira mokalo. Waneno ka ogai mano mar ODM Raila Odinga oko ka koro siro mano dwaro mar serikal mar donje ogirimiti mopogore opogore kod kambi mano mar Adani ka koro wacho ni kambi mar Adani osekonyo kembe moko e piny ngima e kelo lokruok mopogore opogore. Mago duto nyakora Ramogi e weche mobobedo ka walose odiochieng' ma kawuono ka bang' mae abubedo ka chako kod weche manyien. Bang'e te nonro mar gazet aneno ka weche mag Adani ema koro gazede okinyi ma kawuono miyo pek mano gazet ma Daily Nation ka chiel kod The Standard. Daily Nation ondike ka ni how Adani's entry saw 56 billion rise in health system cost. The Standard tokoro keteka ni despite protests Raila now backs Ruto Adani deal. Angomo timore makoro nyaka sani koro ipako ka chiel kod apuoyo mano kambi mar Adani nosebedo ka kelo lokruoge mopogore opogore e kembe moko mantiere pinje maoko. Mago ka chiel kod weche mag tuke bende aneno ka gazede okinyi ma kawuono omenyo ahinya ne jong'wech makoro noting'o piny Kenya malo. Anoko ndike ka ni Chepngetich sets new record. Mano kotudore koda kaka Ruth Chepngetich ka chiel kod John Korir odiochieng' manyoro ne gitelo ne piny Kenya inya te ng'weye mane iringo mano e pinyno mar Chicago kata bumano mano mar Chicago. Mago duto nyakora Ramogi obobedo ka walidho e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Bang' mano odiochieng' ma kawuono en chieng' wuok tich ibobedo ka yudo nonro mag weche mag tuke. Bang'e ibobedo ka yudo chenro mar kaka wanene kama itwak e chenro mar mbakoro okinyi ma kawuono abobedo ka twako tudore kod wachni mar Adani nyaka sani kaluore ni Adani osedonje tudruok kod piny Kenya. Gin ber mage mapono no biro neno to gin rach mage masche moko jopiny lieko ni nyalo bedo. Mago duto nyakora Ramogi nyalo bedo kod geno ni kuku ka chiel kod tiengi ibobedo ka iwinjo kendo ineno mane Ramogi TV kae. Omicha ko tudri kodwa namba mar ote machuok 33600. Facebook kaka pili biro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Machiegni kendo magi e thuond weche maomiyo pek. Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. The broad-based government went ahead to sign another 95 billion energy deal with Traco and Adani for another 30 years. This will also not go unchallenged. Do not begin to condemn innocent companies. Nyakora Ramogi machiegni eneno weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Odur. Ka wachako eni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwayo jokenya duto mondo mi omed mana nyayo kwe maonge deo okang' ma od bura mar Senate biro kao e chenro mar dwaro thiche oko chakre chieng' tich ariyo. Jatelo no mane loso bang' yuoro nyasi mar alama ma Jumapil e kaunti ma Embu bende kwayo jopiny mondo omed lemone ka chiel kod piny Kenya to chutho bang' od bura goyo mbulu mar thiche oko. Joja oko giler mathoth. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne oyuoro e alam ma Jumapil e kanisa jo Anglican mar St. Mark TTC Kigari mantiere Manyata e kaunti ma Embu. Gachagua mane wuotho gi minode ma bende jadolo Dorcas Gachagua ne ojiwo jo Kenya duto mondo mi kik bed gi kihondko to chutho e kinde ni mapaka mapek mar dwaro gole e apis goe. Yale yote ambayo inaendelea Kenya msijali. Si ndio? Si iko Mungu mbinguni. Binadamu wanaweza panga mambo mingi lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea. Muendelee kuombea nchi yetu.
Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu, si ndio? Sijui kama tawezekana tulichaguliwa na hii watu yote tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli watu ya Embu? Enyasi mane obagi kanisa na omar yango higni 34 nyaka ne diocese ma Embu chakre, Gachagua ne kata kamano nyiso geno ni doho kidekrese kadiponi od bura mar Senate bende ogoyo mbulo mar gwethe oko. Minod Gachagua ne komachielo jiwo jo Kenya mondo mi omed bedo gi yie kod geno to chutho e kinde ni matungni kwa kotelo mapacho ka. Our judiciary is very professional, and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign. Because if you want a generation and you want a Kenya that is better, a Kenya that has love, unity, and that which moves to greater heights, you must remain in God. You must be prayerful, you must be faithful, shun immorality. Neko machielo jiwo jo Kenya duto mondo mi omed mana nyayo kwe, kolero ni sani koro obolore, kendo goyo chonge piny nyim Nyasaye madwarone ema mondo mi koro otimre. Irrespective ya ile tatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi ya Kenya, hatuna nchi nyingine. Na hii nchi ni yetu. Sisi tupendane, tukue na amani, tukiendelea kufanya kazi zetu. And also we must understand in God there is that comfort that the one who started a good work will finish. George Aoko, Ramogi TV. Mar ODM Raila Odinga odokne sirikal ewi oraka mar kambi maradani moyudo oraka kod kambi teko sitima ketrako pachoka. Raila olero ni kane en Prime Minister pachoka ne sirikal mar Kenya kod kambi Adani kokalo kuom sirikand India nosechako twak mag wilo oraka, kata kamano chik mane gayo chenrono ne okongirore makare. Raila koni mondo Kenya odongre makare nyaka oyie chiwo kinde malach ne joket mwandu machano dongo alapa mar ndeke kaka JKIA kod keyo sitima. Walter Nyambaga nigi mathoth. Gino machal kagima obwogo jo Kenya mosebedo ka gombo winjo kama Odinga chunge wi wach mar Adani. Ogai mar ODM Raila Odinga golo ler ne kambi mar Adani en kambi moyango koyare chon, kendo osetimo ne limbe piny India oneno kit tich mong'ith ma kambi no timo. Raila odok ne kambi mar Adani kendo koni e yo ma Kenya nyalo goyo godo kange weche mag dongruok monywando nyaka yaro gedo mar JKIA. Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani gate. Deal with the issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes. But do not begin to condemn innocent companies. Telno masali laro kom kuku mari urok mar pinje mag Afrika AUC. Okoni Kenya ne kod jowuoth matiyo kod alap mar ndeke ma JKIA moingo $8.5 kendo dwaro nitiere mar gere e okang' manyasani e kaka alap mar ndeke mamoko. You must change the way we address our planned PPPs if you protect the current positioning of Kenya as the most profitable and reliable destination for PPPs programs, and at the same time ensure that the interests of the people of Kenya are protected. Odinga omero ni Kenya ok ne kod thoche mar keyo teko mar stima rang'iny manyalo romo, kendo kambi mar Adani kalore kod tije moseneno biro tero Kenya nyime. Ongoing energy and airport projects therefore present a critical test that could make or break our ability to compete in the field of infrastructure development for a considerable period. Odinga moko ne otimo limbe pinyno mar India kokalo kuom Prime Minister mar piny India Narendra Modi kendo neno kaka kambino chalo. Odinga jiwo jo Kenya mondo rang chike mabiro tayo rak magikete kogi kod Adani. The PPP law we have today is a variation of the PPP laws of the Gujarat state that Prime Minister gave us in hard copy. Unfortunately, we adulterated what we borrowed from India
and then end up with a law that is not fulfilling the needs of the country, of the expectations of the people. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka olando ni gibiro dhi e doho tarik 17 dwe ni mar kwedo okang' mane sirikal okawo mar chiwo rak ne kambi mar Adani mondo ota chenro mag ketrako mar keyo teko sitima pachoka. E twak mane duond buch Wiper obedo godo odiochieng' manyoro, giwacho ni wach thicho oko Gachagua ne oti godo mar umo wang' jo Kenya mondo mi Adani orak mag tayo chenro madito mag piny owacho. Fredrick Omondi nigi mathoth. Kane oloso e magawa moro e boma ma Nairobi, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka owacho ni chenro mathicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua en rieko ma sirikal ni godo mar galo pach jo Kenya seche ma giketo winjruok gi kambi mar Adani mondo giket koki orak mar keyo teko sitima. The impeachment drama was a smoke screen that was meant to divert the attention of Kenyans and provide cover for these multi-billion deals to be sealed by the bread-based government. We want to assure Kenyans that we will not allow our country to be auctioned by this bread-based regime. Ma en bang' ndalo achiel nyaka ne sirikal lando ni gimiyo kambi mar Adani orak mar bilion 95 mondo ota kambi mar Ketraco kuom higni 30. I have seen multi-billion deals being granted by the broad-based government to one Adani in an opaque, non-competitive and secretive manner. Kuom mano, osingo madhi e do tarik 17 dwe ni mar chungo kambi mar Adani dhi mbele kod orak mane oketo kokeno. We will, on behalf of the people of Kenya, be appearing in court on October the 17th. 2 days ago, even with the overwhelming public resistance, the broad-based government went ahead to sign another 95 billion energy deal with Ketraco and Adani for another 30 years. This will also not go unchallenged. Kalonzo omedo ni sirikand Kenya Kwanza ne osathich oko gi jopiny chieng' mane ikawo pach jopiny ewi paro mathicho oko Rigathi Gachagua, kuma jopiny nowacho ni jatend piny William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua odhi pacho kanyakla. This parliament was impeached by Kenyans on the 25th of June. So they lack the moral authority to adjudicate on such heavy matters of national importance. Kalonzo bende wacho ni Gachagua nigi ratiro madhi e doho ka oponi od bura mar Senate obiro opuodho okang' mane od bura mamalo okawo mathiche oke apisi. But Gachagua, as a Kenyan, has got his rights under the law, and I can tell you quite frankly, I was very impressed by his own presentation in his own defense. Opojo od bura 44 mane ogoyo ombulu mar balo gi chenro mathicho oko Rigathi Gachagua. And it is clear that this was like a lynch mob. But there are 44 Kenyan leaders who stood firm and listened to the pulse and the aspirations of the Kenyan people. Ne weche telo mag duond buch Wiper omedo ni jaod bura ma Dadaab Farah Malim idhi kaw ne okang' mowinjore bang' kane jaod burano balo gi chike ma duond burano. That was terrible concoction. Farah Malim is undergoing disciplinary proceedings by Wiper Democratic Movement. Fredrick Omondi, Ramogi TV. Gavana Masia James Orengo gi jaod bura mar Arieda Otiende Amolo osiro paro mar thicho oko ya PC jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka giwacho ni piny Kenya dwaro jatelo mariwo wi jo Kenya ka achiel gi kelo dongruok ne gwenge mathurka. Kane giwuoyo bang' romo e kanisa mar ACK Arieda, jotelo go nowacho ni kaka jotelo Masiaya gisiro wachno kendo giweyo mondo Senate otieka tich mar golo Gachagua e apisi. For we are confident that that process will be finalized because there is no space for tribalists in this country. There is no space for bigots, and there is no space for those who belittle others, whether individuals or ethnicities. There's a lot that needs to be fixed. We as ODM, we are in an arrangement to work with government, but it does not stop us from pointing out the things that are wrong. And there are 3 things that must still be fixed. One of them is this shift from NHIF
to the new system, which is completely not fair. We are not persuaded that the Adani deal for the airport is a good deal for Kenya. Speaking for myself, is the question of handling of university students in terms of banding. Even in my constituency, and every day I get so many complaints. National Assembly has done its bit. The rest remains to the constitutional processes that remain. And people should not think that this is out of the ordinary. Od bura machon mar Rieda Rafael Tuju otelo kata notelo e wuoth mar kilomita 50 kowuok Kisumo nyaka Ralingo kaka chenro mar chiwo computers kod laptops ne rawere e kanisa mar Ralingo ACK e kar chung' od bura mar Rieda. Tuju nosir kod gavana ma Siaya James Orengo kod jod bura mar Rieda Otiende Amolo mabende nosingo gero kar tiegruok e weche lony manyasani e kaunti ma Siaya. Jotelogo bende nosingo chungi rawere e tego talanta magin godo mar mondo miyo konygi e ngimagi ma pile ka pile. Project no one direct internet through Starlink. Manyisoni the fast speed internet mwango ka and same level ma nyalo yude America, ma nyalo yude UK, ma nyalo yude Nairobi, kamora mora. The creation of this hub can be replicated in the county. We have seen in a very practical way how young people and others involved can use technology in the communication and information sector to make a living. And it is very, very, rewarding to see people in a very simple way using technology, earning a living in the village. Na e county ma Homa Bay Moses Lilan ogolo siem ne tenda moko kuom dhowedhe e county no moyie mondo handa kuong machik okopuodho kachiel gi mwandu mamoko mabandia ousi e dhowedhe magirito. Lilan wacho ni nitie dhowedhe magisefwenyo ni itiyo godo kaka kuonde mag uso yedhe mameroji ahinya to mawuok e piny libamba ma Uganda ka irwako e dhowedhe go kokalo e nam lolwe. Okoni nitie dhowedhe masani gi nono kaluwore gi medruok ohanda kuong maricho gi yedhe mamoko mawilo paro kaka yor jiwo arita e alwora mar nama. Lilan okoni tend arita kwe e kaunti no oseyudo malingling e wi dhowedhe moko e kar chung' od bura ma Suba South kod Suba North gi Karachuonyo ma ohand kuong makamago dhi e nyime kendo giseketo okenge makare mar kedo gi midhiero no. Okone jokombe mag dhowedhe e kaunti ma Homa Bay mondo oti kod gi kanyakla kendo gichiw malingling magin godo e wi achudhe matayo hand yedhe mameroji mondo kaunegi ondamo mar chika. There are beaches that we have already mapped out. We have already checked around, and those that are, they are being used as conduits for drug peddling, child labor, and other illicit activities. We want to ask the leaderships of those beaches to ensure that they are very, very alert. We have beaches around, Mbita, Suba South. We have also some areas around Kendo Bay areas. And it is, as I said, it is not all of them. We have very, very good beaches, very, very good, and they don't condone, any of these things. So we want to ask the beach management units, we need to collaborate and ensure that these illegal activities are done away with. Mondliete e county ma Migori dwaro mondo piny owacho omigi arita makare kagi yuak ni mayo gi lope kendo thothgi odake chana. Mondliete go ne wuoye gwenge mag Suna Ngege location e sub county ma Suna East kama ne gichope e nyasi Maria ot ne Chiliel ot magedo mare osir kod jagoro maduong' e migao mar arita Raymond Omolo.
Yuaruok malo peche kudieche madongo mathoth mond liete kalo e kaunti ma Migori kod kata gwenge mamoko e piny Kenya. Nitiere mond liete ma oseriembe lope kamoko bende pod wuotho koni kod koni kamanyo kony e doho kata karuodhi. E location o Masuna Ngege e subcon Masuna East nitiere kwan mond liete mathoth mamanyo ratiro mag lowo. Chief mar location ni Alphonse Aseno wachni cases mathoth ma oyudi apise gin mago mond liete koro chwalo ka giywak na imayo gi lope. Ka chuo gisetho to samoro chuore ni owetene ne pok gipogolo noseket makonge but title ne pok oyudo. Koro ka chuo gi tho ni ka yuochgi in fact mayo gi lope. Cases in our office ma handle mang'eny kawuono. Koro kionge title deed ichandi to dak kanang'o to namba ne ok oweni. Koro chuni ni nyaka mwale kaland inyalo wangi ni wachne kar ni jaji wok moro ma jakisi omaye lo omaye magi puro magi keto doma. Koro mama no odong giko matin to en gi nyithindo mawuoyi. Moko kuom mond liete moriko ne wuoyo e gwego mag Sunais e kaunti no ma Migori kamoriko ne gichope nyasi mar ya ot manyien mar achiel kuom mond liete moen kaka Sebede Ngasia ma ogene ko jagoro maduong' e migawo no marite pacho kae Laktar Raymond Omolo ne wan thothgi iriembe lope. Iyudo ka dichuo mayuor dhako wacho ni chiwo wadwa ni onge kaka wanyalo miye title deed obro uso lo lar gi jater to samoro en dhako mosebedo maduong' ma over age kata kama nyalo dhi onge. Mayowa nyaka kia lope mayowa ok wanyal tiyo yo maber. Nyithindwa ok nyal somo nikech odwokwa piny nyaka lo. Eno ot aneno mor gine nyoche wawinja inenero dinga. Mond liete gi mabende ne opuoyo chendo mar gero ute mar mond liete ma itimo kod Omolo ne wan thothgi bende koro pod odak e chan kendo gombo margi en mondo koro piny wacho koro konygi mondo gitim kata wendni. Gweng'wa ka onge konyruok mwango kabisa wagombo ni mondo watim ohala to waonge kony. Peter Leso Nyango mariko ne wuoyo e lore mondo Omolo Foundation masiro gedo mag udi ne mond liete ne wane pod nitiere mond liete mathoth ma onge kata ute malong'o magidakie. Ya waseromo gi mond liete malawo 6,000 wabiro yawo ot ma Pies Raymond Omolo ogero ne chiliel moro manitiere gweng' Masuna East. George Juma, Ramogi TV, Migori. Medruok mar pi nam lolwe ma okela koda lokruok chal kor lwasi medo kelo luoro e chuny jodaka e chula mayudore e nam lolwe. Mwandu mane jopiny oketo machiegni kod dhowedhe makono sani odong' mana ka sigana. Lal ma jopiny koda dhi medo nyayo dhier e kinde ogendni e chulago. Mondo ne wayanga kaka mwandu mane jopiny oketo geno margi nimo e nama ne watimo limbe e chula Matakawiri, Remba kod Mfangano e kaunti ma Homa Bay kendo mae sigana. Mondo wayang kaka medruok pi nam lolwe kaluwore kod koth mosebedo ka chwe kuom higni 5 osebedo ka kelo midhiero ne jodak e chula mayudore nam lolwe. Mbita warwako nanga moyiedhi kendo wadonje yie bang'e to yie piacho pi. Weche chimo Matakawiri, Mfangano kod Remba sub-county Masuba West. Kuonde ma wakale e nam etie chula mar Osinga wayudo yien kod kite ma pi osemwonyo. Chunowa mondo wago break matin mondo wane kaka nam timore kod chwech ma nyaka laga ne oketo e lo motuo. To kata mana kama wakwang'eni higni 5 mokalo ne en lo motuo to sani olokore odogwal. Mondo wang'e matut midhiero ma medruok pi nam lolwe osekelo, yie tagore ng'wech ochimo Matakawiri. Gichien wachako neno udi ma korgi odong' nono. Kado biro ni apaka magore e dho wath mosore kod kuoyo marachar mayudore Matakawiri. Lal ma pi osekelo yangore e lela. Udi mane jopiny ogero e dho wath ka gin kod geno ni nyalo kelonegi lokruok
sani odong' ka ojonye lweny. Ka udi mane ji odake kod mag ohala mane yweyo kod ywech, sani pi nam ema luoko. Moko bende nolor kendo kifule jarit. Achiel kuom udigo en kar uso rech ma idendo ni banda. Banda ma jogweng' koni ne oger chiegni mita 80 kowuok e dho nam, kendo mane en geno mar jopiny ma osewuok e nam mar choko rech ma itere chiro. Pi ne olawo mojuko kendo sani en ei nam. Ka ng'iye maber gi kuma sani pi ochope kuma pi ne nitie, osemedore madhi dipar. Nikech king'iyo kuma banda nitie, banda ni noger malo. Mani nyalo yudo ni yiethwa mane wayago nam kwa dhi lupo, ne gigo chien mar banda ni kapok ochope banda ni. Mabende wanyalo ywayogi, mwachak kwa yudu yo ma ji ne nyalo kadhogo kaka bire banda ka. To king'iyo sani, pigno ochamo piny ni mo banda ni obede pi. Kuonde mane ji wuothe ka pimo rech kendo kuonde mane barafa mag kano rech ne oketie, sani apaka ema dhume ka barafgo to chieng'go oko. Kata obedo ni jolupo maka ywagogo ka gigeno yuto mowuok e nam, johala koni pi nam orocho ohala margi kaka ma ginyalo dhiye onge nikech yuto mapiny. Waseyudo pek kaluwore gi kaka uneno odwa ne mae karwa mar tich mangima wasebedo ka nitiere. Ka wayude nweng'owa to sani okethore ma kata king'iye kaka chalo ok ober. Pi nyocho biro mang'eny momiyo kethore kabisa. Koro ne wakwayo jo county government gi government maduong' mondo ne kaka nyalo konyowa, wane yo mwanyalo losogo kar ohalawa ni. Nikech magi ma kelo nweng'o ne piny, osuru wuok ka, magero county, gero nyaka Kenya mangima. Sirikal nyalo biro wanyalo do kaka wanyalo songo wae tie pi mondo wasong to ok dwa wuogi kata midhi ger kamoro mbele nikech in gi lweti nono. Koro onge kaka inyalo timo. Koro wagomni ka sirikal nyalo biro manyalo miyowa kaka wanyalo chakore mondo wayud kaka wasudo mbele to business wagi odhi mbele kata gi empower wa e yo mora ma ginyalo mondo wayud kaka wadhi mbele. Kaluwore kod Pamelo Pondo ma pi ne odhi kod ohande lero ni pong' mar pi bende koro kelo dhungruok mar oganda e kuonde ma oting'ore gi malo. Gino moko ni nyalo kelo negi midhiero poni masira mar mach omuoch apoya nono Takawiri. Ka pigni nochako biro, pi mokwongo nobiro moywero udi mokwongo. Kochako biro mar ariyo to chako koro ywero udi ma face mar Takawiri ka okethre seriously. Ma koro biashara manene dho nam nochuno ji mosudo i kind udi. Biashara madongo machal kata mag uso gas koro dhi ofundore i kind udi ma seche ma mach nyalo wuok kata i Takawiri ka ok wang'eyo. Nikech mach kokikre stima kokikre gi gik machal gas gi utewa mag mabati mofundre marach kabisa ni nyalo kelonwa gi marach kendo Takawiri nyalo wang' yo marach kabisa. Gikoni kar obedo ni sirikal mamalo ne okawo nying-gi mar konyogi, pok gineno kony moro amora kendo jotelo mane oyier bende pok ochopo kuomgi ka gin kod luoro ni poni ok okawo okang' mapiyo. Apaka mamedo gedo tie udi nyalo medo kelo negi midhiero. Sana ni mbunge marwa ma Honorable Millie Odhiambo olore ground ka mondo ng'iye kaka jo Takawiri chal. Wakwayo Mama Gladys Nyasuna Wanga kani biro kuwakwayo kura higa mar 2022 Takawiri nok chal kama. Sani Takawiri orumo. Gige wa mang'eny nokethre e pi sama ne pigni omonjowa. Yamo ne ywak gotieno ute mag biashara pi nodhi but onge gimusetimonwa kata achiel. Koro wan gi kwayo nyingewa kaka ne ukawo ubie ground mondo uchiw kony mowinjore. Koro wanyalo kwayo ni sirikal mondo ne kaka nyalo konyowa e wach mar gero banda. To kata mana jowandwa ma bende olalo gigegi mano olalo utegi. One kaka nyalo konyo. Turu mano iyudo ka yuto wodok piny ma kata sani joma tero nyithindo skul gin gi tich matek. Kopogore kod rocho ohala kod kuonde dak ne oganda ma Takawiri, jodak maka bende koni ngimagi ni kama rach kaluwore kod tuoche ma medruok pigno nyalo kelo koting'o tuo mar malaria. Side effect yore mag diewo remo. Namba 2, tuoche landore kaka pi osudo machiegni ni kata malaria koro bedo mang'eny. Masuna koro chudo yore ka udi mane pi odare gidi sono dhi ogedo gede korido go. Koro yudo ka suna odak kodwa machiegni kelonwa malaria.
Kupogore gi manendo wan gi typhoid mang'eny e tie nam ka. Kabisa typhoid ng'eny e tie nam ka. Koro wan gi challenges mang'eny e tie nam ka. Midhiero ni ok omako mana Takawiri kende. Ne waringo nyaka chula machielo. Remba. Kata obedo ni gichien kwe mar nam kod limbo mar chula Remba nyiso kama geno nitie. E donjo e chula mar Remba ma en achiel kuom chula matindo kata kamano ni kod kwano oganda mathoth. Wayudo ka mirimb nam ma okel kod lokruok chal kor lwasi okelo kiondko e chuny jodak. Jodak maka koni poni koth omedo chwe. Remba ma oseng'ere kaka chula achiel nyalo pogore diriyo. Kaluwore gi kodhi mosebedo ka chwe. Apani neno yiecha. Neno macha bende. Koche mane pi gike. To kaluwore gi kodhi mosebedo ka chwe. Kodhi osebedo ka chwe mang'eny ma pi nobiro mo affect Remba. Mano ng'ado Remba. Maka pako ywak ka yamo ywak kama to pi ng'ado kacha. Ka yamo ywak kocha to pi ng'ado koni. Ma jolupo nobedo gi pek ma pok odwaro yude. Jodukni nobedo gi pek ma pok odwaro yude. Johala matindo tindo mag aswekra nobedo gi pek ma pok odwaro yude. Kendo ne gibedo gi lal mang'eny kabisa. Kaluwore kod picha ma wagoyo kokalo kor lwasi, pi mawuok e bath nam koni gi kocha medo thung'o lowo motwo matudo kuonde ariyo moting'ore kod malo e chula mar Remba. Kendo weyo mana hosi matin moriwo jodak ma e chulano moseng'ere kaka chula achiel nyaka ni chwe piny. Mana kaka Takawiri, kar uso rech mar Remba mane oger kod bengi mar piny mangima ma jodak koni ne nitiere oko mar nam sani pi olworo. Lowo motwo ma nitiere dho nam sani yiedhie makwang'e kendo gowe. Ka gi e kinde ni ng'ato nyalo wuok e ode to donjo e yie kata wuok e yie to donjo e ot ma ok onyono lowo motwo. Kaluwore kod Semeki Okoth ma en jatend dho wedhe e chula mar Remba, midhiero mar medruok pi nam osemiyo jolupo lal mathoth koting'o lal mar yiedhi kaachiel kod tonde mag lupo. Jok ma lupo kaka jolupo nitie manowito yiedhi dabal. Yiedhi madhi 10 ne yamo biro mo baro kite ma gigo nolokore takataka. Manyaka tonde gigo be nobedo tonde makoro ok tonde. Kaluwore kama pi osebedo kakalo cha, ne wadwa ni mondo mi gimiwa support kata boch gine moko minyalo ket kanyo ma kata ka pi obiro to koro ok nyal timo nade. Ok nyal afi. Wasetemo kwa pango kidi kar kanyo, lakini seche moko pi biro gi teko mang'eny makal nyaka kitego maywe nyaka kitego matimo ok nade madhi nam. Bang' ne seneno chal mar Takawiri kod Remba kendo winjo kwayo margi ne sirikal mondo konygi kapok midhiero gore kuomgi kendo Remba opogore diriyo ka mwandu omedo lal e chula ma Takawiri. Ne waduogo wapiacho ng'wech kendo yweyo e chula ma Mfang'ano mar chako odiechiengwa mar ariyo e ng'eyo kaka medruok pi nam medo kelo midhiero ne jodak ma e chula mayudore e gwenge ma Homa Bay. Nyakwara Mugajuangi kanyo mochopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono kapok akaw yeyo madundo. Wayasoma ne moko kuom ote ma uchwalo no e Facebook kacha kama wantiere achiel kachiel. Jalang' Otieno wacho nenwa live from Wichlum Beach. Erokamano ahinya. Fredrick Osuru wacho kae ni Joyce oyawre, Raila osewacho ni adani lera. An akia pingo baba jalup ker to owe otiek tam mare nikech gini ni luoro ni ng'ama chielo ka othiche oko odhi mbele kowacho kae nikech ukabila to ochako gi ker. Thoth jogoro mongirore migepe gi gin jolang'o to kaponi ithiche nikech pes jopiny to sirikal achiel ni emane oduoko ne pesa mane sirikand Uhuru chichgo ni ne oyudo e yor mibadhi. Alfred Osuru ka an Dandora Phase 2. Ruth Nyathi Ochieng wacho no yawre Joyce umoja inako wachio maber. Erokamano ne Nyasaye kuom yawonwa piny. Hezron Obiero bende wacho ni Joyce oyawre, aneno chenro ka an kakelo dudi, ane chenro nyaka giko. Rwakna mamana Esther Gesara, jaoda Fanis Anyango, nyithinda mano Sherald, Blair, Asha, Vina, Lennox, Charlotte kod Bishop Edwin Tambo kani nyakacha. Arwako giduto. Rafael Odongo mano wuod chief bende wacho nonwa ka entiere Kerecho, entiere koda e chenro. Nyakwara Mugajuang erokamano ahinya kuom bedo koda e kinde ma adhi mbele koda chenro mar upinyo kinyi makawuono. Kaka pile bang' weche manyien twadonjo e nonro mar gazet. Antiere kae kod jafwambo wadwa mano Eriko Keyo Kizito mar mondo mi walidhni gazet.
Oyaore Kizito ichiew nade okinyi makawuono. Gazede okinyi makawuono anno mana komenyo weche mag Adani. Adani ni koro osedonjo Kenya ka kendo onge dok chien. Kose nang'o Kizito? Achiew makare Joyce. Mana bende kaka wachno Joyce en ni koro gazet okawo wach mar Adani ni momiyo pek kanyo nikech kwang'iyo gazet mar Daily Nation kanyo Joyce to waneno ka koro wacho nang'o ni donjo mar Adani e pacho kae koro miyo chenro mag thieth mano mane oketo winjruok mane Safaricom nonego bed ni konyo migawo mar thieth koro wacho ni omedre kod bilion maromo 56 ma Joyce wacho kanyo ni chenro ni ne otim nengo mano oyud ni dhi ti kod omenda maromo bilion 48 kanyo to koro wacho ni omedre kod bilion 56 ma koro duto dhi chopo bilion 104. Haya Kizito make mage kanyo wakawo yo madundo gi sani bang' yo mwakawo to waduogi walid ne nyaka Ramogi Ajwang matut gigo mantiere gazeto kinyi makawuono kik idhi mabor nyaka Ramogi Ajwang. Duca, the home of discounts, brings you this week's 59 bob, Persil washing powder 500 grams at 128 bob, Pepsodent toothpaste at 189 bob, Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kenu. Tich adek ka tich adek, sadek otieno, mana Ramogi TV. Runway iko so clear. Mapilots wanaendelea kuhit high multipliers na kujiomosha na shabiki ya Aviator. Victoria Mwangi, I'm a homemaker from Buruburu. I played the Aviator and I hit the highest multiplier. So I've tasted the win on Shabiki and I'm definitely going to play some more because now I'm aiming for the millions. Jiomosha na shabiki ya Aviator. Hit the highest multiplier. Shinda 50k kila siku na 350k kila wiki. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok nyaka tich abich, chakre sa abich onyango. Mana Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kilunwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa.
ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'ato mar rameny piny. Chik by Nyakwara Mugejo ng'anyisi ni bang' yweyo madundo tabo bedo kaduogo kod nonro mar gazet okinyi makawuono mana kaka iseneno antiere kae kod Eric Okeyo Kizito mar mondo mi walidhni kendo wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet momori ange dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Kizito iselieko mana matin kotudore kod gigo mantiere gazet okinyi makawuono. Waseng'iso Nyakwara Mugejo ni gazede gik ma omi peka otudore koda mano tudruoka kata orak ma piny Kenya odonje koda pinyno mar Adani. Kata kamano dono chak kod gazet mano mar Daily Nation okinyi makawuono. Weche mopogore opogore gazet omiyo peko okinyi makawuono. Gazet mar Daily Nation kwa nyalo ng'iyo nitiere weche mag tuke mabende gimiyo peka malo kanyo. Chepngetich mano Ruth Chepngetich odiochieng' manyoro ne oting'o bendera mar piny Kenya malo mano kotudore koda ng'weye mane iringo mano Chicago. Odiochieng' manyoro mage weche mano ka gimiyo pek malo kanyo. Weche mamoko mabende gimiyo pek kata gimenyo it gazet mokwongo mano mar Daily Nation. Wang'eyo ni jatho marahuma mane wero wende mag benga ahinya nyato mano mar Dunia Mbaya mane en wer mane omako piny ahinya kendo nokonyo e tieko akweda mane ji nitiere godo ahinya nyato jogo mano dak kod kute mag ayaki mano Princess Julie no onindo kata no wito ngimane mane giko dira mokalo bende oneno ka weche mag Gachagua kata siasa bende podi medo gore pacho kae ka bende Gachagua sani koro notemo mane jumani modwa temo wadwa chako neno kaka senator bro bedo katwak kotudore koda paro mano mar thicho oko e apisi mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kata kamano Kizito wach momi pek mag bende adwan wachak godo kinyi makawuono en kotudore kod wach mar Adani mano miwacho kanyo ni how Adani's entry so 56 billion rise in health system cost. Odiochieng' manyoro Raila Odinga nowuok oko kowacho ni koro kambi mano kambi mar Adani ler kapamba kendo wacho ni kinde mane en prime minister ema nitiere kaka kambi mar Adani ne dwa chako donjo rak kod kembe mopogore opogore manitiere pacho kae Kizito. Joyce mana kaka nachako kana wacho wach mabende koro mi pek wach mawacho ni koro mako piny mapacho ka en mano mar kambi mar Adani mawuok India kucho makoro piny owacho dwano ket godo winjruok mar omiyo chwal dongruok mopogore opogore pacho kae. Nywa neno Joyce tich abich kacha koro jatend migao mar teko bende nyose landonwa kacha nitiere winjruok mosetim ma kind Adani kod Kenato mar neno nang'o lai mar chwalo teko stima kambi mar Adani koro oloso. Joyce ma koro lure kaka bende wang'eyo nang'o ni piny mar Kenya gi lak seche gi wan kod teko stima modhuro miloso mano to molo mawuok muya mano ji athomol to koro kaka mar mondo mi chwale jo piny ma pod onge koro mano winjruok mano ket kanyo to koro wach mantie ka Joyce waneno nang'o winjruok mane piny owacho kata kokadho kuom migao mar thieth mano timo kod kambi no mar tudruok mar Safaricom mar konyo e ber weche mag thieth gi chwalo weche mag thieth kane Adani ne pok odonjo ne winjruok makanyo no keto omenda maromo kanyo Joyce bilion 40 koda boro kanyo
to ka dani koro nosedonjo iwacho ni jogi nodhi odok modonjo winjruok machielo mano miyo omenda ni koro chorre mochopo bilion 104 yano medre kod bilion 65 kanyo mama wach ma koro kia mtata jakene ratero mar oganda ma ben seneta ma Busia koro dhi edo kalure ka wach kanyi ka japiny dhi wito omenda mathoth koro wacho ni pesa gi duto gin mago korew nyaka osuru koro Joyce mag weche ma koro nitie kanyo nikech wang'eyo kata nang'o Adani bende koro idwar mondo mi oket winjruok mar mondo mi okaw lapno mar ndeke mar Jomo Kenyatta kacha mar mondo mi ober wechego mag chwalo thieth mogonyore kanyo Joyce bende iwacho ni kambi mar Adani bende koro kanyo omak mar mondo mi ochwal weche mathoth kanyo Joyce nwaneno kanyo ka koro Raila Amolo Odinga bende koro nyodok ne Adani ka wacho nang'o nong'e Adani kokalo kuom Prime Minister mar India mane otere ka delegation manuka piny maka inodhi kucho notere ir kambicha mane gineno kaka kambicha noloso dhowedhe oloso lepe mag ndege oloso yore mopogre ndachreru kachacha magi wacho nang'o ni kambi noloso kind piny owacho sama piny owacho ema ne loso gik modhuto kambi norire moloso magie koro en opuoyo kambicha ni tiyo tich maler makoro kae kambi ni omiye thuolo Nyakwara Mugia Jong mago duto inyalo somo it gazet mano mar 10 kaachiel kod mano mar 11 mano mar gazet ni mar Daily Nation kama bende wang'eyo ni jatend duond bura mar Wiper mano Kalonzo Musyoka giwacho ni tarik 17 mano mar dweni gibro bedo ka gidhi edo ka koro gikwedo wach mar chiwo oraka ne kambi mar Adani e pacho kae mano tok kanoseliekore ne kambi mar Adani odonje oraka kod kambi makeyo teko stima mano maketrako e pacho kae Kizito mana kapil walidho mana mapiyo piyo mar mondo mi wami Nyakwara Mugia Jwang Siso wantiere mana kod thuolo machuok kende kapok watieko nonro mar gazet adona dhi it gazet mar 3 mano mar gazet ne mar Daily Nation Kizito inakia ni Princess Julie inyalo pare gi wende mane nikech hie ipare kod wer mano mar Dunia Mbaya mane ogolo kanyo higa mar 1995 e kinde mane koro onyiso ji kotudore kod tuo marach mano mar kute magayaki mane omdonjo e pacho kae nen wer mane koro onyiso ji mar mondo mi otang ne dendgi kaluore ni kute magayaki ne en tuo makodonje e ng'ato wang'e ni kinde machon kopogore gi sani ne en tuo makata kanomako ng'ato to ne inoseng'ad ni buch tho ne ok inyal kata dak aming'a kaluore ni ne en tuo mapok jolony weche mag science ne omanyo rieko ma ji nyalo dak kode kaka gisani Kizito Joyce en mos mwagoyo ne familia kod anyuola mar jathum mar Auma Princess Julie kanyo Princess Julie ne jawer mar Auma wende mag benga mabende werno mong'ere go ahinya mano mar Dunia Mbaya piny rach nowere kinde mane oganda ne luoro wach mar Ayaki Ayaki ne ko to onge ng'ama ne wuok oko mar mondo mino wach ni to en wuok oko mano lando wach ni kokadho yorno mar thum mar piny rach Dunia Mbaya jiuti kod raboyunga kata jiuti kod jwala Joyce kano chopo higa mar 1996 od fwambo mar Nation Media Group noloso nyasi moro mar wer kama noting'o jobenga mano ket alap mar nyayo kachacha ma jower kano ting'o sito kalegire jower mopogre kolela gire ne tie kanyo to kano chopo sama ne Prince ne wer mano mako microphone Joyce no wer ma oganda bende koro nodonje wer no kano wero Dunia Mbaya koro wer ma Dunia Mbaya ne eming'eye godo ahinya no wuok oko kaka ja Kenya mono chung'ne lando kendo nyiso oganda ni tuo mar Ayaki otang'ne koro puoch gi pak notiyo maber koro e kindwa koro wewa en kuyo koro anyuola ne mwagoyo ne gimos e kinde makoro gikadho matekni aya mano jabenga mar Auma Princess Julie kata kamano nyinge mantiere opande nen Lilian Auma oko nowito ngimane chieng' ngeso mane od thieth ma Migori County Referral Hospital e county ma Migori wako Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe ne wede osiepe kaachiel kod jogo mantiere machiegni kodgi wako Nyasaye mar mondo mi ochunygi e kindegi makoro giwito mano watgi ma en Princess Julie kopogore kod mano Kizito adonwa dhi it gazet mar 4 mano mar gazet ni ma Daily Nation anno kondike kae ni it's a make or break week for Gachagua in big fight
at Senate. Wang'e ni odiochieng' makiny ema koro senators bro bedo ka chako twak kotudore kod paro mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. To wang'eyo ni kopogore kod gino mane otimore od bura mamalo, od bura mar Senate waboneno ka koro gitwak kotudore kod weche gibo bedo ka giluwo wach achiel ka gidhie machielo kotudore kod gik moko 11 kata grounds 11 mane koro od bura ong'ado bura mar mondo mi othich oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Odiochieng' manyoro e kinde manoloso bende koro nowacho ni omed lemne piny Kenya mar mondo mi piny Kenya obeda koda weche makare. Kata kamano bende wacho ni wach mar thiche oko e apisi seche moko ok nyal dhi makare. Kata kamano warito mar neno kaka Senate bro bedo katwak penjo nyaka sani ma Jokenya nyalo bedo ni penjere bende Senate bro rese kose Senate bende bro chung e tok od bura mamalo mar mondo mi othiche oko Kizito. Joyce wuoth mar thicho Gachagua apis kaka jalup jatend piny Kenya koro chomo Senate kanyo odiochieng' mar tich adek kanyo koro dhi chak twak ahinya ayanga mano koro biro bang' ka od bura mamalo nyiche koro sego ombulu mar thiche kanyo mano waneno kanyo ka jod bura maromo 281 nogo ombulu mar thiche ka mano mane sire to ne gin 44 to mano kogo kura ne en achiel kanyo Joyce. Koro od bura mar Senate ka gimo wang'eyo kanyo ni dhi timore nang'o gigo seyo mano luo ne Gachagua cha koro dhi rangi achiel kachiel idhi timne gino makanye ma Gachagua dhi bedo kod thuolo mar kelo kata joneno meke kinono gi kidayo gi kage kacha koro dhi non weche matut ma bende kata no winjo kaka seneta ma kaka mega ne wuone kin kacha koro koka gidhi nono wach gi tiendgi koro kanye ma Gachagua bende koro ng'iyo to kama ong'iye ni Joyce wacho nango luoro moro tiere mose donjo ne kaka oneno weche kaka ncho timre na od bura kucho koro en gi luoro kata Senate kucho bende weche ok nyalo dhi mabeyo kanyo koro kama ong'iyo malong'a ahinya wacho nango en do ma koro en kod geno ni do ma bende wacho di chieng' manyoro ni do man kod geno do man kod jolony ni dhi nono weche gi makare ma nyalo rese koro kar do kae ma bende koro kete gena ahinya Joyce to nowacho nang'o kata ka ok odhi kode maber to nokwayo kwe jopiny mar mondo mi onyak kwe ochakre masawa mar Kenya nyaka Kenya duto kik bed koko nyalo bedo ni seche moko nyabedo no thiche oko koro mano wach manyolando kanyo Joyce. Koro Gachagua koro wacho nang'o entie tago maliet kanyo koro dhi rango ni dhi bedo nade koro kindege ma kelo ngero mo wacho nang'o jatelo gongo gwaro dhi bedo nade kod Gachagua wach ni dhi bedo nade weche mag siasa odhi loko uto mar siasa e pacho kae magi duto warango kaka koro jofambo Joyce. Nyaka sani koro wang'eyo ni senators wantiere kod senators 67 pacho kae nyaka sani koro mar mondo mi othich oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyaka senators 45 mano ewi senators 67 luto mbolo mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya. Kata kamano mana kaka sewacho no sebedo bende ka omanyo anyalo wacho ni sympathy kowuok e gwengego mag Mount Kenya kendo koro sebedo kowacho ni ka othiche oko to nyalo nyiso ni koro jatend piny Kenya William Ruto ok dwar oganda mawuok e god Kenya. Warito neno gino mabo bedo katimore od bura mar Senate ahinya te jumani makoro gibro bedo ka gichako twak kotudore kod wach thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. It gazet mar abich kanyo Kizito bende waneno ka governor e county ma Kericho en bende sani koro wanyalo wacho ni chal mare nitiere lwet Senate par ni MCAs e county mano ma Kericho bende yande othiche oko e apisi odiochieng' ma kawuono en bende obro bedo kong'eyo kapo ni bo bed ka ithiche oko kaluwore kod gigo duto misegodo kose obo bedo ka odoke tich. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere senators 30 nitiere jod bura kata MCAs mawuok e county mano ma Kericho 31 mano luto mbolo mar thicho oko e apisi governor margi mano Erika Mutai. Kizito. Joyce Eric Mutai governor mar Kericho bende ka koro jo bura mar Kericho ncho thicho kacha koro wachne bende dhi e Senate modhi chakre chieng' ma kawuono en bende koro dhi non wach to Joyce amodhi non wach ni wapar nang'o ne osedhiega do nyadiriyo ma do nosechiuga ng'eto moko nyadiriyo mane geng'o thicho mar to kata kamano MCS nodhi nyime mane othiche koro kata gi lak seche gi ma bura ndhi chakre o Senate kacha odhi chakre seche ma nitiere ng'eto mani do no chwalo kancha koro kanyo
kanyo ma bende iparo nang'o dhi oro jachung' mar odhi olo okil mage mar mondo ochung'ne kech bende wacho ni seche moko dhi kacha chalo ng'ama koro dhi ataro mar ng'eto mane kata chik mane do chiwo kacha cha Joyce. Koro wadhi rango ni dhi bedo nade. En bende koro entiere tago maliet. En bende koro gongo gware mana kaka nwawacho ni ogongo gwaro Gachagua cha. En be koro dhi neno ma to dhi bedo nade Joyce kanyo. Jood bura 31 kuom 47 nogo ombulu mar thiche. En bende mar mondo mi oresre Joyce nyaka oyudo senators 24 mondo mi osire. Dhi bedo nade. Wan kaka jofwambo wan waranga to wanyiso jopiny kako bedo. Haya, nyakwara Mugejong mago duto kotudore kod weche mag thicho oko. Obed jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kata governor e county ma Kericho inyalo somo it gazet mar 4 kaachiel kod it gazet mar 5. Kizito kapok wadhi mbele, it gazet mar 4 piny kanyo nyaka sani koro wang'eni kata duola kata riwruoge mosebedo ka timo nonro e pacho kae. Gisebedo ka gigolo nonro ma giseyudo ahinya kuom choko pach jopiny ewi ng'ama nyalo kawo kar Gachagua kapo ni othiche oke apisi. Ano ka gazet ni Daily Nation ondike kae ni 2 horse race. Mano gimomiyo Kindiki kata Musalia Mudavadi ema seche moko nyalo kawo kar jalup jatend piny Kenya nikech adira kwang'iyo nonro ma yando tim kod kambi timo nonro mano mar Infotrack achiel kod Tifa. Kindiki ema notelo. Kindiki ema koro jopiny mathoth ne wacho ni nyalo kawo kar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Musalia Mudavadi bende ne ntiere machiegni kanyo. Penje ni ang'o momiyo ji ariyogi. Kindiki wanyalo wacho ni seche moko nikech owuok e gwengego mag masawa mar piny Kenya. Mudavadi bende nokonyo jatend piny Kenya William Ruto e yudo ombulu mag joma wuok imbo mar Kenya. Kizito dipo nono ni obi othich Gachagua ma koro wuok ka pis koro wacho nang'o ni ng'wech mar kawo kare ka dipo no obi othiche odong' e kind Kindiki kod Mudavadi wacho ni en ng'wech mar farese ariyo. Koro sama en ng'wech mar farese ariyo ni wachako i Kindiki ma wacho ni Kindiki koro neno ni en achiel kuom josiasa ma wuok masawa mar Kenya. Wanyalo paro ka wadhi e yiero Joyce Kindiki en ng'ano ma bende ni geno ni seche moko ni nyalo dhi bedo ni Ruto ne twe toke ka ne gidhi e yiero to weche no wachre kanyo gi kanyo ne gibede romo margi mag Puto gikone William Ruto nowuok kod Gachagua ma bende weche mane nitie kanyo gin moko be wang'eyo kaka nobedo kaka notimre. Koro gi lak sechegi ineno ni Kindiki no ema koro isiro kod ka oganda kata josiasa mawuok masawa mar Kenya ma dipono ni Gachagua wuok to Kindiki ema okawo kare kanyo. To Mudavadi bende jotend migepe bende ineno kaka jasiasa maduong' molony mantiere Kenya Kwanza kanyo ma bende waseneno ka omako tije mag Kenya Kwanza makare. Koro en bende ing'iye ni dipono ni ok obedo Kindiki to koro obed Musalia Mudavadi. Koro magi gik ma koro ket kanyo dipono ni Gachagua okawo wuoth kachiel osowuore tiende odhi kech wang'eyo kaka Gachagua en jagono mane monde apis ahinya. Koro dipono ni ogole mondo opis ng'ama dhi kawo en Kindiki koso Mudavadi. Nitiere jokwa bende oseket kanyo Joyce Waiguru Giri gavana ma Kirinyaga kanyo Wanga Giri bende nitie gi atamalo moko kanyo mar Omario bende noket kanyo ji mopogore oseket kanyo. Ng'ama dhi kawe mago warito mana neno dipo nono ni Gachagua owuok. Haya, kopogore kod mano it gazet mar 6 kanyo bende nitiere MCA moro mayudore county ma Wajir moyang'e ni MCA ma koro iwacho kanyo noselala kuom thuolo mar ndalo 38 koro ka koro nyaka sani koro itudo gwandruok mosebedo ka omako tend county ma Wajir ma seche moko nyalo miyo MCA makamano nyaka sani koro familia mare ok nyal yango kata okia kuma intiere kuom thuolo mar ndalo 38 sani. Nyaka sani koro duol mochung'ne nono wechego mag arita mano e county ma Wajir kata Wajir County Security and Intelligence Committee nyaka sani koro ne giluongo kanyo jaod MCA Madela mano Yusuf Hussein Hamed mano chieng' tarik 6 dwe mar 8 higani mar mondo mi olerane kata ononane kapo nono ni ong'eyo kuma MCA masani koro lala kuom thuolo mar ndalo 38 nitiere wacho kanyo ni 38 days mano MCA Madela ni ema koro lal makoro selal kuom thuolo mar ndalo 38 nyaka sani koro iwacho ni okia kuma entiere family margi sani koro wacho ni ne olal apoya nono e kinde mane entiere yor tich. Penjo en ni MCA ni nitiere kanye? Joyce ndalo mang'eny ahinya ndalo 38 ka wat ni onge koro bende anyuola ne koro chunygo kibi kanyo ka koro gipenjo ni tanyuola ni kure ma MCA kanyo Yusuf Mohamed miwacho nang'o weche mag arita kanyo kana luonge kod kamati mar arita ma county mar Wajir kanyo mar mondo ni ne penje kata no onon dhoge kalure kod weche mag arita ma koro rochre kuro Joyce to iwacho ni bende nokochopo tanyuola ne to wacho ni nochopo kanyo to koro ni bang'e no ni koro nolal nondhiye kod jomoko miwacho ni nomandre gi gig lweny e buore Nairobi kae Joyce
Joyce. Koro magi weche mabende koro onego non gi oket gi makare, jotelo mag arita pacho ka onon oyange anyuola ni oyud ng'atgi. En wach mabende koro okawo piny gi paro ni to dhi bedo nade kama ndalo 38 en ndalo mang'eny ahinya Joyce ka anyuola ni nyalo bedo ni onge. Haya, adona wetenge weche makamago kapok watieko nonro mar gazet. Ok dagomb mar mondo mi watiek kapok waneno ne machinglo kata katun mantiere it gazet mar 13 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Kwa nyalo mana yudo machinglo makamano ka bende nyakwara Ramogi Ajwang bende nyalo nene achiel kachiel. Kwa ng'iyo katun makamano Kizito it gazet mar 13 kanyo, anyalo wacho ni gin mana weche matimore pacho kae gi sani. Kalore ni wang'eyo ni nitiere paro mar thicho ko ya PC jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. Machinglo makamano kwa nyalo mana yude mondo nyakwara Ramogi Ajwang bende onene mondi kapok wachako lose. Ochalo ka gima nitiere ng'ama yuecho to kumo yueche no nitiere ng'ama oting'o mesa malo, mesa moting'o no chal no sepuko ng'ato oko. Penje ni opuko ng'a oko Kizito. Joyce, machinglo moket kanyo kawo ja yuecho ma bende oting'o yuech kanyo koro samo yuecho ni to kawo mesa olungo gi ka mondo mi oyud kako yuo bwo mesa, to samo yuo bwo mesa ni othulo ng'ano mobede kom kanyo, to ng'amo obed kom no waneno ka koro tiende ni malo lwato wuoche moro be nene ka gima oselwar piny. Ogudu ni piny, ogudu ma piny ni en ogudu ma wang'eyo ni nirwako ne jotend arita kaka dio gire, to ng'ama nosebedo dio wang'eyo ni Gachagua temo nosebedo dio. Koro kayo ndikrango to binge ni mesa no bondi kanyo ni DP matinde ne jalup jatend piny Kenya. Koro iwacho nang'o jood bura yuecho, od bura mamalo no se yuecho gi kawo yuech gi miyo Senate mar be mondo miyo yuechi. Senate dhi yuecho, odhi yuecho, gidhi yuecho machal nade, gidhi rese koso gidhi ywe gikete oko, to ka giyweye gidwe ne do mar mondo mi res ko dhi bedo nade. Magi mana weche mabende koro ko piny kama koro warango ahinya en mana yuecho. Giyuecho ka ng'iyo seyo magi keto ne kanyo, magi gik magi yweyo, to koro ng'ama lwar ok mana jalup jatend piny Kenya. Aya nyakwara Ramogi Ajwang bende nyalo ng'iyo ni machinglo makamano pong gi wiye ni ente onyalo interpret yo machalo nade. Gazet mar The Standard Kizito bende mana kaka waseng'iso nyakwara Ramogi Ajwang ni weche magi miyo pek ket kod mago mantiere gazet mar Daily Nation. Kalore ni gin bende koro gindiko kae ni despite protest Raila now backs Ruto Adani deal. Mano kutudore kod kako ogai mar ODM odiochieng' manyoro nowuok oko ka koro wacho ni mano tudruok ma piny Kenya kata orak ma kembe mag piny Kenya donjo godo kod kambi mar Adani en oraka makare. Gachagua bende kori wacho kae ni en koro oselalo geno kuom Senate nikech seche moko sepima ne kaka yam siasa ringo oneno ni Senate bende nyalo thiche oko, miyo koro oketo geno mogika ne doho ma pacho kae ni seche moko nyalo rese. Kata kamano waketo wang'wa kendo wabo bedo ka wakelo ne nyakwara Ramogi Ajwang e kinde ma Senate bro bedo ka twaka kotudore kod thicho oko Rigathi Gachagua e juma ni. Weche mag tuke bende wanyiso nyakwara Ramogi Ajwang ni gazet makamae mulo kinyi makawuono. Wachni mogik Kizito ka watieko. Joyce mana katieko tatieko mana gi kara Dani ni Raila Amolo Odinga nowacho nang'o mar mondo mi piny obed kod dongruok makare nyaka koro wamany joket mwandu ma wuok e pinje ma oko ma en kod lony makare mar keto mwandu kae ni mano eka mondo mi japiny oyud resruok. Adier mane madhi mi wayud resruok nikech king'iyo kata teko mar stima mana kaka nasewache cha, piny mar Kenya wan kod teko stima modhuro mano geothermal miyudo piny kacha, wan kod mano mar yamo kaka mantur kana gire, man mondo mi ochopne japiny nyaka ket lai makare ma chopne japiny, to mane muonge godo ma osemiyo koro ok wayud teko stima ma waloso kata ma kambi mar Kejen loso cha. Koro man mondo mi otimre ni dwaro jaket mwandu. Koro Raila beno wacho nang'o nosedhi kadani kucho moneno gik mosetime piny cha, mano kalure kod Prime Minister makuro mano nyise otere kuonde ma gitime gigo. Koro wadwaro joket mwandu moro mi wayud resruok kanyo to weche mag Gachagua gi Joyce bende kwatieko. Mana ka koro oketo geno kuom do kacha to Kalonzo to wacho nang'o magi gin mana weche mikelo mar mondo mi godo weche mag Adani ma piny Kenya donjo godo e winjruokgi mar thicho Gachagua gi. Koro Kalonzo to wacho nang'o embe koro dhi e do Kalonzo kawo tich kamare, tich mar keto piny wacho tesre bende odhi nyalo wuoche no be odhi rwako makare. Kalonzo nigi tich. Erokamano inyeri kokeo Kizito kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi bi walit ne nyakwara Ramogi Ajwang gigo mantiere gazet okinyi makawuono. Gazet momori nyakwara Ramogi Ajwang e kind Daily Nation kod Standard nyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Kapok wakawo yo madunda neno ka James Opondo japicha oseikore e yo makare mano mar kelo ni nonro mag weche tuke. Oyawre japicha okinyi makawuono chiew nade, to wanyalo wacho ni weche mage ma odiochieng' makawuono kata okinyi makawuono nyakwara Ramogi Ajwang nyalo bedo kod geno ni bedo kowinjo matut e nonro mar weche tuke japicha.
Erokamano Joyce, happy birthday mokwongo, happy nyuol day. Gino ni idhi maber kendo birthday mari odhi e yorno ma oyanga. Kata kamano e weche mag tuke odiochieng' ma kawuono wabro rango Chepngetich mane owuoyo rekod mag ng'we kinda bang' ringo kuom seche 2 dakika 9 gi nyiriri 5-6 e ng'we mag Chicago Marathon. Bende wabro ng'iyo ni to yiero mag FKF mochana giko higani bro bedo nade ka odiochieng' ma kawuono. Jogo mabro chung' kaka jakom mar FKF chwalo obokegi odiochieng' ma kawuono ne duol matayo yiero. Kaachiel bende wabro ng'iyo ni to nyithi Kenya kata under 20 Rising Stars timo nang'o tuke mag Sekafa madhi nyime e piny mar Tanzania. Nyidendi mag Kenya kata Junior Starlets bende itimo ikruok margi kodong' mana ndalo 2 kende to tuke mag pinje duto chakre e piny mar Dominican Republic. Koro magi duto nyakore mga jwang'e mwaikoni e nonro mag weche tuke odiochieng' ma kawuono. Aya japicha make magi Kanya ng'eyo ni intiere kod welo mobo bedo ka ulidho matut kotudore kod weche mag tuke. Nyakore mga jwang' mana kaka isewinjo mano e kaka japicha opange e chenro mar nonro mar weche tuke okinyi ma kawuono. Omiyo yiena mar mondo mi akaw yuyo madundo gi sani bang'e taweyo ne japicha pap mar mondo mi onona weche mag tuke. Kik idhi mabor.